Wede, ang'o momiyo Homa Bay e nyasi mar Madaraka ni? Ng'eyo ni Homa Bay nye nitiere tong wang' jatelo. Tong wang' jatelo mane ni Homa Bay en Dr. Raymond Omolo. To ing'eyo ni ka President Ruto nodonjo ofis chieng' mokwongo, piny mokwongo, county mokwongo limo ka ok Nairobi modake ne en Homa Bay. Bang'e no osebiro Homa Bay ndalo ma kora Selous count. To kendo thothgi nobiro kata kapok wadonjo e sirikal ma tinde wan go mar broad based. To kendo ineno kaka kolos nyasi no, olosore maonge gimorem. Gimiwacho ni ma da medwa time to da watieko. An natiyo gi Raymond kendo kane pok obedo PS ane mane an jatende. Tang'e kako deliver. Omiyo ka president no keto gini e lwete, to president bende nigi adieri ni gini dhi timore maber kako timore ni. Kendo ong'ama jagag wach. An gadieri ni ikaga wach kanyo to loya. Nitiere kuonde moneno ka dhi muoch to yuo maber madonje wang'e. Nikech ineno ka gino losi ma kata dondruok moro ma jabede kind party ariyo ni jomoko mane UDA yware gi jomoko mane ODM. Kendo yudo ka samoro ka koro neno ka piny dhi bedo maliet ahinya, to kone joge ma jo UDA ni un dogru piny kendo kik une koku ka. Eka kwe bede, ng'ama loso kwe to ng'ama deliver e gimore ni mondo tim. Omiyo timo na jo Homa Bay ni kata koro dhi adhiya to ibi pare go manyaka chieng'. Ing'e ni dhano mobiro kama welo, we jodala, welo kende ka nitie ji karibu 10,000. Adwa ni wang'i go kwanono ni ka ji 10,000 ng'ato oweyo. Ng'ato oweyo siling 10,000 kende Homa Bay. Pesa di modong Homa Bay. To kata mana jo mineno ma jothura gi, nyaka ng'ato mwandu ne moro dhi dong' e Homa Bay ka, mok tin ne siling 100. Omiyo pesa modong Homa Bay duong'. Ohala motimore Homa Bay be duong'. Omiyo era mane jatelo ero go Homa Bay ni, onego wan bende chieng' moro mbele ka wakone ni koro en thuolo marwa mar duoko lwetwa. To kata joganda na mamoko man kuonde mamoko kaneno gini, to gin bende onego ing'e ni kare kamae kaka ng'ani chalo. Ing'e ni kidwa kendo nyako to ok inyal ng'iye gi gimotimo nikech in gimosetimo ni onge. Ing'iyo ni kata chieng' mane obiro dala ucha, oweteni no moso nade, to mama uni nenego nade, to kuonde mani rome kodego no treat ji nade. Koro kikirit gimari, kirito gimari tideko. It's too late. Koro ogedini mamoko be ong'e ka President William Ruto ose treat joluo. To kata ka ok wan, no waneno ka nokawo loch. Joma nowuotho kode, oganda me wi got matindo lokore kodegi. Ng'ato ka ng'ato manotiyo matek noyudo pokne mowinjore. To wasetemo gini, wasetemo gi president te, awacho ni mokwongo ni ma miwa thuolo mar keto gigi ratil. To kineno kamoerie kanye misiki dok era ma jogi onyiso President William Ruto, an gadieri ni gimoro maduong' ma samoro lo kata nyasi ni biro chako duogo Homa Bay machiegni.